Nyakorongo jonka moro mintiere dakika hoskadangwen tok sa chiela mano mara okinyi machiegni tok mar okinyi makawuono ang'eni seno posters magwa mago ganda mabende nwa ke mbui magwa mopogore okinyi makawuono Nyakorongo jwango oyudo thuolo makende mar bedo gi migosi Opiyo Wandayi mabende en jatend migawo mano mar teko gi modhi e pachoka to bende wang'eni Wandayi bende en jasiasa e pachoka Nyakorongo jwango e kinde mosekalo osebedo nyaka jaod bura mane kar chung od bura mano ma Ugunja e county mano ma Siaya. Jatelo mogik manintiere ka nwaluongi to ka nwaluongi mogik nichopo kaka jaod bura mano ma Ugunja sani koro jatend migawo mochung' ne weche mago mag teko okong' monde amosi ni dhi nade ichiw maber. Oyawra ahinya Sharon kendo adwaro mondo akaw thuolo ni makende mondo akow mos ni jodalawa jokanyanam kamora mora magintie piny mar Kenya kaendi to kode pinje mamoko maoko oyawre uru. Ageno ni gidwoko no oyawre kamora mora magintiere to kata kamano jatelo hidhi nade? Adhi kare Sharon osekaw ndalo mang'eny nyaka nachop kaendi mondo atwagi kaka iwacho adiera kana biro ka mogik noyudo ka pod an jaod bura ma Ugunja kendo kindego nene an bende jatend kweth matin e od bura mamalo o jatend kweth manok e od bura mamalo kata National Assembly to kagodhi gi chenro mar Nyasaye kanene wecho moko e thur kaendi ma jatend piny moluor William Ruto omanyo jatendwa mosewewa moluor Raila Amolo Odinga magi twak kendo winjruok nobede ma jakom Raila Amolo Odinga otero nyinga kaka achiel kuom jomamoko mondo ogwela kaka jatend migawo e sirikal mamalo. Koro mani tich masebedo ka timo chakre tarik 8 dwe mar 8 higa mokalo nyaka sani. Nikech wang'eni dwe mar 7 ema bende jatend piny nogweli kata kamano muma to ni chamo e dwe mar 8 mar mondo mi ichak tich ayanga to jatelo ing'eni migawo mabende ichung'ne ni en achiel kuom migepe mabende nitiere kod oteko akeni kaka noyieri mar mondo mi hitel ni migawo makama bende ne nikruok manintiere godo e makare e kinde mabende nogweli. Okanyal wacho ni ang'eyo kaka neno gwela e migawo ni nikech mano en gima nene wawene jatend piny William Ruto to kod jatendwa mosenindo jakom Raila Amolo Odinga gini giwegi manene gi winjore ni to ng'ama nade miketo kanyi koro na yudra mana ni oketa monatel migawo mar teko stima gi mafuta. To nyaka sani iwacho ni thuolo osekadho higa achiel gi dweche 3 chakre ni donje migawo mano mochung' ne weche mago mag teko kanyakla kod modhi kata mana mo kaka iduonge nyaka sani chalo osebedo nade nikech mani chamo muma ni wacho kanyo ni ibiro bedo kineno ni teko mar sitima odok piny kanyakla kod nengo mago mag modhi e pachoka gisani kaka waloso chal nade samoro wasego atwa malach ahinya kendo inyalo yie koda ni kuom thuolo mosekalo karibu higa achiel gi wiye sani wach mar lal mar stima mokwako piny Kenya mangima wasekedogo machal kama wasetieki. Sharon kapar nyalo paro ni kinde mage mane wasebede kod mano chewa bede kod wach mar lal mar stima mokwako Kenya mangima mane timore mang'eny kinde mokalo ni nyalo yudo ni stima lal e Kenya mangima to ka okta seche 12 kata 24 eka duok stima mano wasekedogo kalore kod chenro makare mwasebedogo e migawo to kendo bende kod agencies ma keyo stima to kata mana lal mar stima ma iluongo gi dho wagunda ni localized matin stima nyalo lal kata mae town mar achiel kata bath town moro kata estate achiel
mago bende wasekedogo to kendo gisani kata ka ginyalo timore nikech stima to nyaka lal saka sa kaluwore kod gimomiyo kata ka stima lal ma stima ma localized go timore sani to an gadiera Sharon bende iseneno ni wan kod chenro makare mar hakikisha ni stima no kolal to duogo mapiyo ka nyalo. Yes. Nikech ong'e ni kinde mokalo stima nalala aming'a ahinya paw ndeke nyaka paw ndeke maduong' e pacho ka stima najabedo kalala. Kata kamano gimomiyo napenjo kotenore kod nengo mar stima kanyakla kod singo mabende nikawo. Nwaneno kanyo notice kata mana chenro mabende nopedhi gi duol mano mochung' ne teko mar stima mano EPRA mabende nagipedhe gazet mano mar piny owacho chieng' tarik 14 mano mar dwe mar 11 mabende wantiere ni stima biro bedo ka medre e dwe mar 11 ni koda Sh4.78. Ting'eni medruok mar stima katimore stima bende hemo oganda ma pacho ka tiyo godo thothne bende kineno kama kembe manyayo mwandu medruok mar stima makoro medre e dwe mar 11 ni inyalo lose wiye. Ing'eyo ni Sharon nengo mar stima biro kalore kod weche mang'eny makachako pimonu to anyalo kawo the whole day kaendi to gima duong' ahinya wang'iyo long term, okay, publications mag EPRA to mago timo kinde ka kinde to gima duong' ahinya mamiyo nengo mar stima nyalo dhi malo kata nyalo duogo piny en ni to waketo chenro mani kaka iloso stima e dag loso stima, kaka igole kama olose no kendo itere kuma onego bed ni itiye kode kitiyo kode gimiluongo ni transmission lines ae bang'e kaka igole transformer titere ni japiny e ot kata e factory kata e office itiyo kod gimiluongo ni distribution lines. Gima osebedo katimore thurwa kaendi en ni ok wasebedo ka waketo pesa malong'o mondo hakikisha no transmission kod distribution infrastructure mano dho Kiingereza kata yo mar golo stima kama ilose kitere kama itiye kode ok los ma onge kasoro mora mora ma ka stima ogol kama lose to itere kama itiye kode to onge stima malal nikech lal mar stima sama igole kama ilose kitere kama itiye kode ema miyo nengo mar stima dhiga malo. To mar ariyo bende en gimiluongo ni commercial losses ma wuoye mokwongo iluongo ni technical losses. Ka transmission line kata distribution line ok efficient kata oti kata otimo onyala kata kuonde moko chot to teko mar stima lal koro mano miyo garama dok ni ng'ama tiyo gi stima iluongo ni technical. To commercial losses bende nitie ji mang'eny Kenya kaendi to sana sana e taondi ma otudo stima e yo moko winjore, otudo stima mokoluwore gi chik iluongo ni illegal connections. Koro stima iloso kama ilose iting'e ikele koluwo line to kochopo kuma itiye kode to joma tiyo kode ok chul pesa iluongo ni commercial losses. Mago duto kiriwo to miyo garama mar stima dhi malo ni jogo machule. Koro mage mwakedo kodo nikech sani to medruok ero dhi bede dwe mar 11 lakini mheshimiwa bende paro ni piny Kenya wantiere koda nyalo mano mar nyayo teko mar stima moromo nikech kang'iyore na pinje mamoko naneno kata mana jatend piny kanolimo piny mano mar Ethiopia gitiyo gi gini yore mong'ere kaka geothermal mano mar nyayo teko mar stima to kineno kata mana gwenge magwa makaluo wang'e aora mano mar Sundu inyalo nya stima kokadho yor pi ngong' wantiere koda teko mar yamo ikin mamoko. Diparo ni nitiere rem kamoro gimomiyo samoro piny Kenya ok wanya stima e yo makare bende moromo e pacho kae. Waongo kod shida mar nyayo stima. Gima osebedo ka timore higni karibu 7-8 mokalo nene jatend piny mokalo miluongo ni Uhuru Kenyatta noloso kamiti moro
mano kelo report. Ai report no bende kano dhi e bunge no kadhe to ma ariyo bunge ochako kelo vikwazo tamo sirikal donje agreements gi jomiluongo ni independent power producers. Makum higini karibu 8 sani pod okwa donje winjruok kod jogo ma joket mwandu e ohala mar stima manyalo nya stima. Emomiyo ting'eyo ni kinde mokalogo higini 7-8 go jo Kenya mokwongo osemedore, dwaro mar stima osemedore, factories bende osemedore, koro dwaro mar stima osebedo ka idho to stima minyayo to tin kato sudi. Mano koro gima wasekedo go sani, kendo sama wueni nyo wasewuoyo gi parliament ma parliament osegolo wachno oko. Koro kochakre sani wan gi thuolo mar donjo winjruok kod joket mwandu mondo wachak nyayo stima moko machielo. Ma an gadiera ni dwaro mar stima mantie Kenya ka kata bed no medore to wadhi nyayo stima madhi romo dwarono. Yes. Nikech ang'ini nitiere dwaro mabende nichwalo mano ne od bura maduong' ma pacho kana gisekadhe ahinya nyaka luwore kod amo mapok ochungo wach mar crude oil gi tudruok e kindu kanyakla kod Gulf Energy mano mar mondo ni o commercialize kata na uso modhi bende pacho ka nikech weche ng'eny. Ing'eyo ni mafuta kata mo mano yud e piny mar Turkana ichu mano higa ma 2012 akana kinde godini kanyo Sharon osebedo beda sigana sani en higa ma 2025 mano karibu higni 13 kaen na sigana mafuta ma Turkana, mafuta ma South Lokichar kaenda ka office mar migawoni gima setemo matek en kedo nikech kambi mane nitie miluongo ni Talo Oil ne onge kod chia mar golo mafuta no ilo mondo okel pesa ne jokenya. Koro ne gisiko ngi manyo joma biro konyore kod ni strategic partners. Men na segana ni strategic partners Talo Oil manyo. Koro an kanya donjo office to watudre kendo watumo consultations kod won piny or kitand piny ma William Ruto to wawinjore ni gini koro mondo wa yudie konyruok jotalo oil gi nyaka yie mondo gi us giri yusu rights gi giri ngama nyalo timo tijini. Hamaber nyo Gulf Oil o koko kendo gitumo winjruok e kindgi gi Talo Oil ma Gulf Oil onyiewo ohala mar Talo Oil man i Kenya kaendi nyaka Turkana te. Koro gima nya timo kalore kod chik mar Petroleum Act 2019 king'iyo section 10J omiya teko kaka jatend migawo mar stima kod mafuta mondo ago kogno kata approve gimiluongo ni field development plan manyo Gulf Oil oseoronwa. Koro natimo mano piyo ma sego sei kura idhi nisha to bang' mano chik no wacho an kod ndalo 30 kende mondo ater field development plan no e od bura kendo mondo gibende gidhi gipuodhe. Koro nyase timo kamano to an gadiera ni wigni kapok orumo kata kolewa nyaka wik manyien tich ariyo adhi tero plan no e od bura mamalo. Ka gisekale dwe mar 1-2 hivi higa madhi manyien ni to koro wach mar tich mar mafuta Turkana dhi chakra koro e mowinjore. Wan gadiera ni kapok ochopo giko mar higa mar 2026 mafuta dhi mol kowuok Turkana kendo gidhi ter mafuta nyaka Mombasa mater loka
mwachako yudo dola mar mafuta. Ting'eni jatelo ma en mafuta mapok ochungi iwacho ni crude oil manyiso ni igole Turkana kitere pinje mamoko mar mondo michunge kosi bi mana chunge Turkana kanyo makoro nyiso ni kinde mokalo kapo nono chunge kanyo oganda ma pacho ka biro bedo ko winjo wega kaluwore koda nengo mayot mar mauta. Nitie paro mpogore to gi sani nikech wango kaminya chunge Kenya ka kaka Turkana pod nyaka wabwater mafuta ni oko mondo chunge miluongo ni refinery. To paro be nitie machielo ni mbele kanyo endi kata jini ni mbele to joket mwandu moikore nyalo bende biro to keto gi kar chungo mafuta ka Turkana kanyo en ohala. To gima duong' ahinya en mafuta koro dhi kilo ma Turkana kama osebede nyaka ne piny chakre. To dhi matimore e kinde ma an e ofis kaka jatend migawo mar teko stima kod mafuta. Mano wach mabendo biro bedo kwa achiel kachiel kisechwali e nyim od bura mar mondo mwane kapo nono ni od bura biro bedo kakadhe mar mondo mi koro ochiwnwa thuolo mano mar yudo mauta manengo ne yot. To jatelo kotenre kod stima kama ni wachecha ni nitiere chenro mar neno kaka piny Kenya nyalo nyiewo teko stima mang'eny mar mondo mi okony kembe. Ing'eni gisani kaluwore kod nengo mapek mano mar teko stima. Joket mwandu osebedo kadar manyiso ni okang' ma kamano bende ketowa kama tek nikech wang'eni industries kata mana kembe ka nyiewo teko stima bende ndiko oganda ma pacho kaya. Ken wach makamano di wach nang'o? Kane winjo ka wacho ni malong'o Sharon. Na wacho ni wan kaka sirikal wan gi chenro kendo kaka migawo matelo ni wan kod chenro mar hakikisha ni mokwongo teko stima onya moromo manyalo miyo industries wagi mondo ti oket factories mang'eny mondo jothindo yud tije mondo mwandu omedre Kenya kaendi. To moloyo ahinya en kata ka wanyayo stima mang'eny no to nyaka bed stima manengo ne ogonyore. Yes, ma jopiny nyalo afford to kod joket mwandu bende. To mano ok en one day affair. Ok en gima nyalo wacho ni kochopo joma manyien to mano osetimore. En a process, en a journey, en wuoth. Gima duong' en wasechako wuodhni. Mano gima duong' ahinya. Adwaro mar mondo molos kotenre kod last mile iwacho ni electricity connectivity ahinya gwenge magwa. Wang'e gwenge mopogore opogore osebed ka itudo teko mar stima. Odiochieng' manyoro wang'e ni chopo e nyim committee mano mar od bura mar Senate mar mondo mi duok penjo kaluwore kaka teko mar stima osebed kata mana kinya gwenge mopogore opogore ahinya Makueni kanyakla kod Tharaka Nithi. To koro in wuodwa e gwenge magwa makaluo chal nade nikech nyaka sani wang'e nitiere gwenge moko makata onge teko mar stima. Samoro nyalo mana golo dok e itwa chenro nitiere nade? Mokwongo erokamano ahinya penjo no. Mano penjo ma adwaro. Molo penjo moro amora. Mokwongo ing'e ni an jatend migawo morito Kenya mangima. Kendo nyoro an e Senate. Kanya dhi duoko penjo motudore kod weche mag keyo stima e counties ma Tharaka Nithi to kod Makueni. To Sharon Adam ndawach bende ni an achiel kuom jotend migepni ma osebedo ka wuotho e Kenya ka tung' piny gi tung' piny. Kode kod tich mamarwa. Onge tung' Kenya ka mapok achopi nyaka nyo keta ka jatend migawo. Kang'iyo weche mag stima. To nikech piny luo be ni Kenya kaendi. Kendo kanyo bende mabna ae. Kendo bende malonyo go moloyo kamoro amora. Adwa mondo anyis jodalawa ma jokanya nami ni wiwa pok owil kodgi. Kendo en hona ahinya, en hal maduong' mapek kendo matamre gi nono. Ni migawo mar teko mach kod mafuta ni sani ane matele. Nikech joturwa osebedo kod chandruok mang'eny ahinya e weche mag stima. Nyaka ne wayudo uhuru nyaka sani stima ok osebedo ka okere thurwa kaka owinjore kipimo kod pinje mamoko e thuru kaendi. To ma nikech siasa. Nikech
kama ipoge mwandu mag piny wasebedo ka waonge mana diere makende an ing'eyo ni Sharon asebedo e bunge kane pok abedo jatend migawo higni mok tin ahinya to bunge kanyo wasebedo ka wanie opposition kindego te kendo wanyalo kwero weche mang'eny wanyalo wacho weche madongo dongo wanyalo wuoyo nyaka piny us to ultimately resource allocation to executive ema decide kata do kal na budget bunge kanyo ma oter kata ni ministries to kaka ipoge en executive omiyo an gi chunya mor ahinya ni jatendwa Raila Amolo Odinga ka yande pok owewa ne Nyasaye odonjo e chunyi kendo miye fweny ni ber ka wabedo e sirikal kama ilose weche mag dongruok. Nitie weche mang'eny mok anyal wacho yamo to adwa nyisi ni e thurwa kaluo nyaka nyadonjo ofis sani karibu higa achiel gi dweche ariyo waseketo pesa